Nitiere gimoro ma iwachoga ni the whip has been applied. Mheshimiwa Mark Nyamita gi jowetege nong'eyo very well position mane wantie. Nwane situation machal bila ni finance bill last year. And we all take wakao direction kuom chama. Tickets waduto gi kombe mwantiere godogi gin kombe momiwa because of chama. Seche mwabiro ga wasign ga gimoro miluongo ni code of conduct. O include support chama e yore duto te, including seche ma whip obedo applied. Inyalo bedo gi position mamari, but this is a time-old tradition. Ni whip kobedo applied, emomiyo wan gi whip. Nitie tije. Inyalo yie gi gima whip no wacho, nekech whip take instructions from chama, ni on this position, unyalo vote kakudwaro. On this one, the whip obedo applied. Now, the whip no bedo applied on many instances on issues including collaboration gibedo achiel gi sirkal masecheka. So seche ma koro Mark Musiepna ne wacho ni gimane gibedo piny ni ne gineno kwan kore wachunge wi stool kore kwaneno. Aparo ni the simple way to look at it en ni sa gigik mane gitimogi were inappropriate, even if there was need to konyo jaluo. Wane chama to wane chama no because Raila Amolo Odinga etachwa ementa marwa ene the beacon mar compass marwa kaka piny luo. Seche midwaro neno gimoro kibed piny moloyo compass to ino nogo ni in nibiro kogambadi. Koro ine midwaro neno mbele moloyo compass nono nwa to miso wani bas meli koro chomka nekech yamo e ang'o megoro sani saber. It is not saber. The thing in here, number one, circumstances, yeah, require you change with changing times. And when those changes come, gibiro and as the people are faithful party adherents, irrespective of you can argue, it is the same government, it is the same nini circumstances change. And this is also gimachielo madwa wacho, ipenja ni wadonje sirkal. The thing en ni kisomo katiba at Article 1. Executive power, including that government, oken mar William Samoei Ruto, en a trustee for the time being. Emomiyo ni neno Gen Zs kano wuok, Gen Z no reclaim gimane gineno ni di marach on their sovereign power. The executive article wachogani all executive power belongs to the people collectively and can only be donated. Legislative power makata mineno marwani onyalo bedo recalled, including the power mar levying taxes. Same to judicial power. Emomiyo joka kano bire bunge mawaluongo gi Gen Z ma to poda chung kod nyithindo ka, because conversation mawabedo godo mwan godo sanini would not be happening debe we ni Gen Z. Joka no biro literally more reclaim the sovereign power mamargi cha kuom gik mane gineno kadhi marach. So seche mwawacho ni sirkand ni onge sirkal manolosi miluongo ni sirkal mar Ruto, en sirkand jopiny. So kadiponi appointments obedo made in a sirkal ma circumstances will change, but any sirkand jopiny ma trust teacher hold for the time being.